Mar Papa Francis Mardin Jokopere onyuolo dwaro mar jopiny ng'eyo matut ewi kaka chenro mar Vatican timore kochakore gi lando tho mar jadolono nyaka e kinde ma iyiere Papa manyien. Gin ang'o gini hie mawinjo bed ni timore kochakore sani bang' tho mar Papa Francis? Log tich mar kanisa Jokopere manitie Vatican nikod okenge moyiedhi maluwo tho mar Papa, kendo matayo kaka owinjore chan nyasi mar ik nyaka kaka owinjore odin fuok ma odong' bang' tho mare. Lendo mar tho Papa ichiwo e yo moyiedhi gi apisa maduong' mar Vatican motis gi nying mar Italia kaka Camerlengo, ka gi thuoloni jago momako lemono en Kevin Farrell, manomi lemono higa mar 2019. Bang' lendo mar tho mar Papa, iketho tere makende mar loch midendo ni Fisherman's Ring gi dho ngere ma Papa osebedo ka rwako. Obok mag loch duto maniga muri mage bende iketho kaka yor neno ni ok oti kodgi e yor mibadhi moramora. Vatican bende lando ndalo chiko mag kuyo motis gi dho Latin ni Novendialis. Ringre Papa bende winjore oket ayanga e yor luor mondo jopiny onene kendo chiwne luor mogik e kanisa mar St. Peter's Basilica. Okot mag kanisa to kod log tich ma Vatican ka bandera bende ng'ao e nuso ngot. Chenro mar ik mare ichano kendo ok thor kawo ndalo mathoth bang' tho mare. E ik mag Papa manosenindo e kinde mokalo, yande tiyo kod kit sandugi 3 ma omakore kendo molosi gi bap obudo, chuma kido mar LED to kod bao mar dua. Mak mana ni irito mar neno kit ik ma idhimi Papa Francis, mayangore osebedo ka dwaro ni ik mare obed maonge nyadhi mathoth, kendo hero mare en ni ike mane sanduka achiel ma olosi gi bao kod chuma mar zinc. Papa inyalo ik St. Peter's Basilica kata kamoro amora machielo kaluwore kod kaka dwache ne dwaro. Bang' ik mar Papa, jodolo mantie rang'iny mar Cardinals romo Vatican mar bago yiero mar Papa manyien. Ma nyalo timore e kind ndalo 15 nyaka ndalo 20 mar chiwo thuolo ne Cardinals go chokore e boma mar Rome. Yiero itimo gi Cardinals maigi ok okalo 80. Kwan Cardinals maigeno e yiero gin madirom 120. E yiero Papa manyien, chenro mar ombulu itimo e yor apanda kata secret ballot. Ka jaloch oyudore to ranyisi biro ne gi jopiny kokalo e yiro marachar madhuolore ewi bola mar kar romono mar Sistine Chapel manitiere Vatican. Kopogore gi kinde mokalo, Papa Francis osetimo lokruoge buora manyalo kelo pogruok ewi kaka idhi taa chenro bang' wuok mage. George Bati, Ramogi TV.